Club mar Kibra Starlets omako thuolo mokwongo gi points 10 chung mar lig maduong' mar adhula mar Wakeni e pacho ka. Nyidende mag Kibra oseloyo tuke 3, wuok amodhi tuke 1 kendo wito tuke 1. Kowuoyo e kinde mane club no timo rako margi e alap mar ligi ndogo bure Nairobi, kocha mar Kibra Starlets Ramadhan Bijago olero ni kata dodoko ni jotuke mamoko ni kod hinyruok gin kod geno mar timo maber e season ni. Captain mar club no Yvonne Idagiza owacho ni gin kaka jotugo gin kod ting' mar timo maber e lig kata obedo ni gintiere thuolo mokwongo ok bi monogi dhi nyime kod tiyo matek. Club mar Kibra Starlets biro rakore kod club mar Kisumu All Starlets e tukgi mabiro e alap ma Moi Stadium e kaunti ma Kisumu. Is by controlling ourselves. Each one of us has to learn how to manage the pressure, being at the top. It isn't easy to maintain there. All we have to do is push ourselves, and that's what we're doing. Each one of us has to push for us to maintain the sport. Sidhani kama ni pressure, mimi naona tuko sawa, tunatake kila game at a time, tulikuwa na targets zetu na tunaendelea poa. So any targets, si pressure atakuwa number 1 ama kutokuwa number 1. Shida ni targets. Our goal ilikuwa ni tushinde zile points tulikuwa nazo na tupunguze deficit ya tuliconcede bao mob sana. So hizo ndio tulikuwa tuko nazo. Na maybe pia cup tukue champions.